erokamano ahinya Rachel Omolo. Don Bonyo, wachne mogik ka watieko. Mogik en ni intie gigo ma agent noyier 2022. Joma noyiergi norobe ni address problems mag jopiny. Intie moko magise address, intie mapok gi address. Wakuongo ang'ie uru ni to feedback mar gik manoromo gi tim ni kanye e county kata sub county. Koro wakuongo ang'ie ni gik mane jotendwa go winjore ni biro timo mapok otim gin mage, mosetim gin mage. Ayo ang'ie ni igni 5 mabiro obed priority gik moromo tim ne ji. Vision 2060 is important. To by the time obedo rolled out, bro bedo 2032. Koro kapok wabro wuoye Vision 2060 for the next 5 years, mana I can guarantee you. But ngima nyaka dhi mbele. Koro an mogik aneno ni kik waringa ni koro en Vision 2060 nikech samoro agenda ni lokonwa mondo wiwa wil gi gik moko. Wakuongo ang'e ni kanwa yiero 2022 joma noyier gi nosingo gik moko. Gik magisetimo wago erokamano. Mapok gigo timo joma pok otich obed kando. The next 5 years wabed gi 5-year clarity. Gik mitimo 5 year kapod iloso 2060. 2060 Vision 2060 bro bedo ready in 2032. Wadwaro the next 5 years agenda mondo guide gigo machando ji kabisa alongside Vision 2060. Mogi kabisa the State Department of Economic Planning ema kose miwa guideline kaka jopiny dhi winji pachgi, to kaka kuongo wachocha wapuonj jopiny kaka pachgi oromo winji. Wae siasa ni winje kama pach jopiny odhi winji na very structured way. Ma public participation report bro bede to jopiny miyo feedback